Jagoro maduong' e migawo mar pur Paul Rono singo ne jopur ni mbolea ma nengogi ogonyore pod nitiere, kolero ni dok piny mane one e kinde machien ne okel kaluwore gi lweny madhi mbele piny mar Iran. Olose kinde pogo kothe 20,000 mag avocado gi kahawa ne riwruok mar saga mar Ngoino Coffee Farmers Cooperative Society Ward ma Tebesonik. Rono wacho ni pok mar mbolea ma nengone ogonyore osechakore e pacho ka. Ojiwo jopur mar pidho kothego kinde ni ma koth pod medo chwe mar medo keyo margi. President alipotupanga kwa hii serikali alisema mpango ya kwanza ni kilimo, ndio liko hapo. Tukasema maneno ya mbolea tuweke laini, ndio tukaweka laini. Hata saa hii kuna ilikuwa itilafu kidogo kwa sababu ya hiyo vita vita yenye unasikia huko Iran na wapi, lakini meli imefika finally na iko Mombasa. Tunataka sasa kutoa hizo mbolea tupeleke kwa wakulima. So utaona we are flagging off 100,000 lorries pamoja na trains ilete hizo mbolea haraka sana, karibu 1 milioni bags kusambazwa Kenya mzima, na ningependa kuwajulisha wakulima wa Kenya ya kwamba hii mvua itaendelea. Enda kwa shamba, anza kulima. Tumeleta kila kitu, mbegu tumefupisha bei. Kuna challenge ya mbolea tunahitaji, kuna challenge ya security, kuna wizi wa kahawa karibu society yetu, na tuna tena tunahitaji barabara ya kupitisha kahawa, tunahitaji storage. Moko kuom joked ne alwora e gwenge mag